jotelo mamoko pok ochopo, pok odonjo. Bill, wach mari mogik. An gima daher wacho en ni jatend piny kik ywagi ni siasa podi. Siasa en Kenya ka en ka ni utieko elections to chak immediately. And so onego work on trust issues mar kinde gi jopiny. Because that trust chalo ma kagima osedhi. And mana wach mana wego chien kacha. Ni odhi bedo comfortable ka Raila Amolo Odinga odhi AU mobedo chairman mar AU. Sani jatend piny ni en lwet jatendwa mwatere AU ni. Koduogo mowacho nago about turn to dhi gi joma lwete. Jatend piny dhi dong' duk. So gimonego tim matek ahinya en sure ni Raila Amolo Odinga odonjo AU. To lem ni kosedonjo AU to kik obed gi paro moro mar timruok nade mar duogo koni. Ka osiep ker nyiero. Billion, wach mari mogik.